losene iwacho ni achiel kuom gigi mabende gavana Wanga osebedo ka lieko e kinde mokalo en ni nitiere tudruok maponono jogo mantiere broad based mamoko ok wach adier kata onge kod ODM e twech achiel e dwaro margi mag kombe mopogore opogore to ahinya yiero ma adundo makoro notiekni ma kawuono joloch dhi bedo kacha kachamo muma kendo kata claims mane nitiere ka mokwongo ne ni nitie jok moko mantiere e sirkal masiro jok magin independent masani chal ka gima oseyangore lela kanyo ni seyo jogo mantiere UDA jogo mantiere ODM mabende ne ok support ja ODM candidate mano mar ODM e kinde gi duto nitie jogo ma osebedo ka dhiro kata ka lieko ni jotelo mamoko mantiere kar kacha maonge zone iwacho ni ka gin e zone mopogore opogore depo ni dhiro mar mondo mi ogolgi kata sirkal e kinde ma giduto timre osiep ma bende nyalo bedo kar ka depo ni otore to sani bende nitie kama inyalo rese winjo kanyo Kasinto Nyango wacho ni en gimoro ma irito ni bende piny dhi ru kapod en deputy governor piny oseru pok owinjo oboke moro amora oboke ne manyoro mano ywak ni olorne e apis. Cleophas, kaluwore gi kaka chairman mar ODA e kaunti Homa Bay owuoyo gi sani adana riw weche ariyo mafwenyo ka adana riw wach mar deputy governor mar Homa Bay gi broad base ma Kenya to gi broad base ma Homa Bay gi maluo Nyanza. Mokwongo wadwani wayiere ni mondo mi ne wadhi e broad base ne en paro mane jakom oyiere go ni mondo nokel stability e Kenya ka. Mar ariyo nyaka wayiere ni e seche mane Ruto dhi kuom Raila mondo ne migosi Raila mosenindo mondo ne wabed gi riwruokni ne wan kaka oganda ne wanie chama mar ODM kendo kaka wawuoyo sani kaluwore gi election manotimni wayudo ni ODM pod nigi teko. Owadwa wacho gimoro niya ni kia ni kikwano kura mar joma nochung gi ODM Kasipul tembe ng'eyo maler niya joma nochung ka koro ero mar ODM noyombo gi kura 2,000 in Kasipul to kare Malava kumane oda kiriwo joma nochung te kiriwo kuchgi te compare gi gima ne jaudo yudo tiyudo ni ne giyombo jauda kare mano tieni kare ude mosetho chama mentie we wacho karo mar ODM. Aparo ni gimoro timore ka Cleophas ni wan joluo kawuono wadwa ni wawuoge siasa kendo wase improve wadhi e siasa makoro gik kar issue based to jowadwa ma wan godo e udagi jo udagi manie grassroots piny kocha ka gi Nairobi ka giwacho ni watiyo kanyakla ka gidok piny kucho ok wati kanyakla Cleophas. Andada na wach ma ka nyawadwa ni ka gimomiyo adana wach ma en niya sincerely kiwinjo kata statement ne kako chako okweni okoja ODM to intention ne iwinje ko chalo gimodwa no yua the tielo mar governor ma Homa Bay maja ODM with lengo iko ni amja igareyo iko na ja iga adeke monda kikangadi ko kikimbe ngada mara dek jogi are not sincere gimomiyo jogi are not sincere Cleophas nyawadwa mineno wabedo go kani en chairman mar ODA ne giwacho Nairobi ka giwacho niya ODM kuonde mane gine gi candidates ODA will support ODM kuonde mane ODA nigi candidates ODM will support ODA. Tanyisi ye gima notimore kotene gi jakom gini ma mineno ni butane jogi ne ok support ODM jogi ne support independent candidate kendo ja independent cha ong'eyo and Cleophas miya mana thuola nyisi ye gima notimo chieng' kata yiero ng'ani ne wuotho gi jambazi moting'o bunde ano ataka gi bunde 17 en ka en mulid ondiekne mamago kung'eyo noto diek obuya ntiere neno no maler momako nyaka simbe joma ne wan godo te moringogo otero ka DCI owuondwa ni maka polisi oterwa godo ka Kindu police station kwa gi Kindu jo OCS wacho ni magi gige udan magi okanyal donje wawuok e station simba odhi omiya gi ja DCI oken ja DCI ng'ani mama na ja uda bunde ne en go wuotho gi bunde maduong'e mo310 to seche immediately DCI magi wuondre ni DCI mano makwa polisi 17 gi immediately picha mogi gono nie mitandao mag Aroko kendo ja Aroko ma spread within 15 minutes agocho ni mapenje ni to obuya kani in kare DCI nike no umore makata yieri umegi na okine
to bang'e ka wuok kanyo samoro wuok otambo en no wuotho ko terrorize joma support ODM candidate nango nikech teko rieko mane gin go kare odiochiengni kaka winje kata kowuoyo sani okomor kendo kiwinje to chalo gimo support magwanga kuom support a candidate mane was against ODM. Khiri nomako kanye to bunde 17 nin gi thuolo gi duto bunde 17 bunde 17 en notingo maduong en notingo bunde maduong nyen mineno ne bunde 17 e by election to dongo ng'eyo gima kata I've reported him at the Homa Bay police station and I have a case for defamation against him. He is a robber. This guy is a robber. He's not even an older because adieri manga mobiro mo ataka a campaign but I want to say during kidi mbele nyaki watch maroba cha itieke ni don't say what ni I was attacked by Ken Obuya. Ken Obuya so Ken Obuya I called Ken Obuya who told me where we go and take our funds him tene manomaki to en ja order chairman mar ODM e county ma Homa Bay UDA UDA donge order ne ere kaka odiochieng ma ne order support ODM ma wariore kanyakla chairman mar order chako wuothore nade ka en sechegi ogore gi jo ODM mondo kik support their candidate. That is one. Two, ere kaka chairman mar order e county government ma Homa Bay ka seche ma wan governor wa gi wan jo ODM leaders manie Homa Bay feel ni our deputy governor not the against us as a party is supporting our candidate to wacho ni oyo democracy oye to kare democracy ni ne yie dak ne giwuoko ga yanga seche ka ko wacho ni 1992 repeal section 2A mano bedo repeal in 1992 no yie ni mondo chamo bed mang'eny kare kasipul chadak no wacha kaka chair wacho ni wadhi bedo gi candidate molo wuondo wa Nairobi ka ni we are not going to support ODM ni we are going to support ODM while in the grassroots joge gite nyaka bloggers mag order te